ariyo ka dwaro ni mondo tim ng'anyo e weche mopogore opogore ma gin bende giwacho ok nyot time yo maber. En coincidence adwaro ni mondo ang'e ni e Afrika nyoro odiechieng' achiel no pinje 4 ne nigi ng'anyo. Piny mar Tunisia ne ng'anyo, Kenya bende ne ng'anyo, South Africa ne ng'anyo kod Nigeria. Mano mbaka bobro go odiechieng' machielo. To kaluwore gi kaka aneno duoko mar ng'anyo wayudo ka jowa kaka oganda luo ahinya noyudo hinyruok mokalo e yore mopogore opogore kohelni ji ohinyore, ji giwegi ohinyore, weche chung' maonge gima dhi nyime. Nyocha ka iwacho ng'anyo ni kata kwa ng'iyo katiba nitiere gima duong' e katiba kanyo miluongo ni kwe, peaceful demonstrations. Jo ng'anyo nyocha nosingo ni sama gibro ng'anyo gi kwe, gibro ting'o tembni marachar kendo gibro wacho twachgi e yo mokwe. To kwano waneno nyoro nyo giting'o tawo marachar ne giting'o mna kite, nyo gibago do bila ka gikinyogi kendo ka giwuotheyo to nyo giwach gik ma giwacho ne gigomna koko. So gombo nyiso ogandawa ni ng'anyo en gima ratich jopiny to nengo time e yor kwe kendo nengo time yo makelo duoko mar gik ma oganda nyalo dwaro. Odiochieng' manyoro Kennedy Obuya ni nene yo machalo nade ma en ng'anyo mane ochaki kendo nolande kinde mokalo kod Ogaye mar Azimio kod Lange Raila Odinga ni ng'anyo ma